Faith leader wachuga gimoro. Fani ngada makoro na sedonje tupiko. Kuzelisha ubagi. No, Elisha kinyal baga. Kwanza gima winje Elisha kwanza vya nganyo tokata fruits maganyo no malasti okonyal explain clearly. Iwinjo nyaka inuo penjo mi nuo kendo dide koko winjo fruits manegia gwe nganyo. You get? Koro nyisa ni mano nganyo wuon magidhi eno kende gionge end goal. Sani koro nganyo maiga no. Na mi time watie. Mi atai. Obro bedo gimarach ko wacho ni fruits ase wacho ka. Koro ko wacho ni fruits magnanyo wakia ani ya imanya minu. Manya minu marmigori. Iyo kode kenda plate ni motemo. Lakini seche modwa chako donjo timbe jo siasa maricho mag miriambo gima koka wacho ka. Todwa riambo kodo bafaka to kanyali yene. Okay, we otieki. Kafana wanaka winjo maitemo answer ne question mano tame answer. Winjo. Koro kata saa nyinge nile kipenje what is the end game gikia gimo miyo givia nganyo gikia sa ndio kage wacho ni end rapato kendo giloke nganyo is it raparo nganyo because kada end rapato it was very peaceful wa guru organize wa dhiuru wa time uru katuru gardens to makoro posters work march to state house march to parliament rapar mane udhi paro e parliament amudhi paro e state house iwinjo to gimo wacho ni jo siasa kodonje onge shida mano na winjo ko quote from Raila context Raila mane nganyo neno winyo dinga mbele iwinjo ni neno junior mbele matende ne Raila ment gimano dwaro genye thinde gi jogeni to sani tok men filtrate gi ogenye thega chagwa mane miseneno e ango ngamo nyisili gashagwa koro okawacho but opposition definitely is a supporting the but onge kama gashagwa so wacho no de kore mama tonia wewe quote wewe Elisha wacha maleze wewe thigi mawacho wewe gima na wacho Sani king yung side money opposition, it's Mount Kenya. Almost all of, not all of them, but King Yo, even the bloggers from Mount Kenya, most of them supporting Nganyo. Even supporting Nganyo, no, nyiso niya, some of us support Nganyo, but ntejo ma support Nganyo, but podgine, gi support the government.